Arwako ni kwara mugi chenro mar Abila, sama kinde duto wabet piny ka kwapuonjre luwo tije gi timbegi. Wanono go matut dak kwero machon dak oganda masani. Gino nurie maber ne kwara mugi kamoro amora ma untiere. Kawuono thuon wach mago kom piny. Pod wadhi nyime kod ng'iyo yore mane tero or pur gi dak. Seche ne wayudo ni oganda wa masani ori koko sama tindo donjo pur gi dak. Ayudo ni Ramogi Ajwang' noketo yore auchiel matero or pur gi dhako. Mokwongo ne wasewuoye mana wayudo ni en nyombo. Mar ariyo en liel manyocha wawuoye to ne watieko. To nitie bende mar dhi neno dala. Nyalo wuok kidhi neno dala ka ni nyombo to ne pok jaduong' oko dala. Koro chikre ni gidwa ni dhi neno dala. To nitie moro mar bende oteri bura. Ywaruok ng'eny kindi gi minogi. Koro bura dhi pur gi dhako. To nitie ma bende wayudo ni en mana mar dhi limbe. To bende wabiro ng'iyo ni to en ang'o manyalo miyo dhi limbe. Iwach ni adwa dhi timo limbe kata wuotho teri machiegni gi pur gi dhako. Koro idhi timo limbe. To kod mar wero ikeny. Kwara mugi mathoth tinde ok ong'e wachno. Chon kane ichwanyri gi minogi inyalo dhi wero. Sani bang'e ni gima inyuomo malong'o onge ma kidhi kanyo nidhi wero. To kata tiki kidek dong'. Kaka pile ni kwara Ramogi Ajwang' bata tung kocha antie kod nyakwar chau to bot wuod mur malanga. Bende ni ukil ma gweth Ramogi Ajwang'. Ni kwara Ramogi Ajwang' amoso kama untiere duto ni osawre uru. An nyakwar chau to bot wuda ki nyaro diambo koloko kola nyarwuok nyalego nyadhi mano nya rawa. Nyaka umo nyaka mano nya ora rabo. Nya uhembo. An okego chieng' ochunge go chieng' onjula kod ochola kake kochungo. Chola bunge wang', bunge ng'eny. An yuora liso got. Mano nyaluo nyagombe nyakorera nyapap ndege. Mano nyako maka wadhi nyuomo to wadhi mana kod ndege mar kalapapla. Ero kama nyakwar chau kwara Ramogi Ajwang' enindo ka nyakwar chau chogo juok. Chako negi chogo min mare. Uchiero juok min mare to chako luor kanei. Utieko kanei to koro luor ne kuom yuore. Bo wuoro ni to nogi kendo nyako ma kidhi nyuomo ndege mapie. Pap gombe kanyo korera. Daki medo ni gombe komolo. Gisewinjo. Mano komolo gisewinjo. Ero kama. Kwara Ramogi batha ka antie kod Bishop James Otieno. Mabende wakonyre go ka weche mag Nyasaye. Kata ayudo ni piny Ramogi Ajwang' ti wan go ogendni ariyo. Wan gi jogo maluongo ni jopiny. To wan gi jogo maluongo ni jokristo. Koro Bishop wan go kanyo piny kwara Ramogi. Ero uru kamano ni kwara Ramogi kendo odiochieng' ma kawuono ka waromo e Abila ka mondo wathor weche wane kaka oganda nyalo nwang'o konyruok. An Bishop James Otieno ma Kogola ma onyuol e piny Alego Nyadhi, ajaka ruoth ma Kakum Kombewa mokew ka Nyamoto Ugenya Ogolwe. Ang'eyo ni Nyasaye biro temonu kendo kawuono ni machiegni uru kapok wachako waketre kuom Nyasaye. Wagoni ni erokamano ni Nyasaye man kod teko ewi gik moko duto Nyasachwa. Weche duto Nyasachwa matimre maber wajoketo lweti to gitimre maber Nyasachwa. Ma emomiyo waketo lweti miwa malaika man kod tekre to weche mwabiro wacho Nyasachwa gibed kod muya maliet mondo oganda ni mawinjogi obed kod konyruok Nyasachwa kitelonwa ma wan bende wuoyo makare kendo weche obedo kod teko wabiro pako nyingi to nyingi wuodo kuom yie to nyingi Yesu Kristo kendo machiegni urai erokamano. Erokamano Bishop nyocha wawuoyo gi kwara Ramogi. Kilemo to gimiga wach. In girango nyocha nene wawacho ni sama winjo ka wawacho ni waketre kuom Nyasaye nikech kata kiwuok idhi e wuoth kamoro kata kiwuok idhi okinyi kaka Nairobi ka en nam maduong' kabisa mikia kata ibiro duogo. Nyaka waketre gimoro amora ma ng'ato dwa timo kata mana kidwa chiemo kata mana kidhi neno nyaka iketri kuom Nyasaye. To wan kwachako lemo to nyikwara Ramogi gino gimiga wang'gi gin ging'iyowa gang'e. Wadwa ni sama wachako ketre lwet Nyasaye. Nyasaye en ng'ama lich. In ibede go e chongi piny nikech wechegi muchgi liet gibiro konyi to gin ging'icho gang'icho. Wadwa ni kwachako lemo to ganda mondo mi wang'gi mondo waketri kuom Nyasaye ka wan kanachiel. Erokamano Bishop. Wan kabilo. Ng'eyo ni kaka wan joka tau to got. Nitie achiel kuom nyakwar tau. Wuoyi malich ahinya ma Nyasaye okawo. Ma omera. Iluongo ni David Wilberforce Oduolo Diambo. Mano okil mang'ongo. Manyocha be oseritaya kod dala. Nyasaye nyocha okawe kendo wadhi kowe
tarik 25 dwe ma wantiere. Mano nyakwata Ogot manyocha wuoyi mokil ma riek ahinya. Atimo mos ne jodalawa duto joka Ogot te, joka wuora doche te ni mos uru wan kanyakla kaka joka ta. Jacqueline, koro mano waluong Kisumu last born mar okil ma koro Nyasaye okawo. Erokamano kwara mukajua beno ni winjo kamano kwa kulu magomo alo mina lego ndio ni process ya ndio mtiko ke grip Robert kwara mo wadu achako tu achiel wadu wach malia kitano kama kwa tao ni kitu kendo na kodo wach malia kuro do ni to gini yore mage ma kalielo timre to ka oro en ang'o mowinjore otim to ma kowinjore otim ma kwata Ogot no we ni kwara mugi wach ma nyalo paro wach ma kata piny Ramogi Ajwa ayudo ka pogruok nitie oganda moko mosiro kata wacho ni kata miyo liel bedo mayot koro ka oche odhi yudo ka oche ochana laini kod sande kuko kata itoko ni kod yego nitie ni kwara Ramogi moko mawacho ni mano tim maber or nyaka beda gandiko nikit Ramogi Ajwa kata kendo ng'ama or ni kodhi liel kotere kata komiye ndiko mano nyalo ka ji Ramogi Ajwa osiro Wanya kabilo gima dwaro mondo nyikwa Ramogi Ajwa ong'e en ni nitiere paro ma e kind kwere gi kwere nyaka ne nyuol waite nyaka ne nyuol kwere wabe lokruok ne nitie kendo sega bet to lokruok katimre kwere wa ne ong'eyo ni lokruok itime kaluwore kod kitwa gi timbe ma ok tim lokruok e oko mar kitwa kod timbe. Gik miluongo kata sani gitimo na amendment itimo gi ewi chik ok timgi oko mar chik. Kidwa kelo lokruok tim gimoro kaluwore kod kaka kido gi timo kete. Wayien kata ring kobiro to en gima koro kelo yot e yor tedo kendo kuo moro mane nyalo bet ne chiemo manindo sekel magwelo tie jomoko ma jojende ke ma en kendo ng'ado chiel kod chiemo maninde idwaro mondo okony kama nitiere liel. Koro kata okelo yot mondo mi gik moko kik lal apoya to mano ok onyiso ne ka lokruok ma kamano bet to koro kata ng'at ma or manitie chike mani iwa ikitwa gi timbewa monego bed no or itimoni mago koro wawito oko ni lokruok obiro ma koro or chalo ka gimo bedo en nyathi moro kata jagweng'no mo en oting'o sane e lwete ne ochano go laini e dala monyombe to nitie gik ma idwaro ni mondo tim kaluwore kod bedo ne en or. Koro kata no nitie ayie no winjre obedi mak mana ng'ama or omiye luor ne makende cha nikech nitie chike mabe no biro tieko ka en ng'ama onego donje dala to kome e siwandhane gi joge olosne maber kaka ne iloso chon to chiembe oomne kata kanyo ma en olose chiemo ma special moko tede gi mag chiemo ma ji ochiko ne lwetgi gi sani en chiemo ma en koro jokata olose special nun idalani omiwa list oche gin 4 koro or ka or nitie kaka olosne gi chiemo maka koro chiemo wuok kanyo to jokata go ka achiel gi nyako mane nokendi dalani en motelo ka koro jokata oting'o chiemo iteri mbele chuor mano e kido mowinjre mondo dhi mbele mano komono kata tich to wach mar ni ng'ama or bendo chung' kod sande nochano laini e dala kamokende en koro dhi ni kata nobiro
mano lokruok mago gin mana fuwo ok lokruok. to nyakwata oka kata ni kendo wadogi chien matin ng'ama orni gweno di monego ne dala keche ka winjo kiwacho ni koro onego lok kit to samoro welo ng'eny koro gini to gwen piero gwen bier to gini gwen piero abich to iwacho ni molos gwen adi monego Or kunyalo chamo gwen 1,000. Chiemo mar or mar gwen ong'ega ne chuo ng'ama or kamokende kodonjo kata obed mana wach liel. To nitie gweno ma special ma en ga gwend or. Gweno no konyalo bedo gwen 1,000 mad tam jokata mondo nyimegi no ma en gwend or kata ka gin oche 4. Ok ginya chamo gwen ni koro chiemo rem no oche manindo kaw gweno moko ma special goterni. Nitie mpango ma jodala ne ong'eyo kendo oche be tinde chamre kendgi bende kata chon ne gichamre mana. Or ne osekelo pesa manyare ma chiege ne otelogo. Dhiang' bende okelo ka moyo obiro go ywak. Ong'amo kelo mwandu mang'eny ma gwen 2 3 komiye ok onego bed ni ng'ato ywak ne gwen koro cham duto. Adwa ni kaki lere ne kwara mo kechi wacho ni lokruok obiro to ji lokre mana e bwo chik. Kora amendment mitimo matin. Kora neno ka amendment ma kasa yutre mo gajuan to iye. To ng'ama or kikende kata piny mar Amerika koro biro liel kele aleri to gwen onywande kata oselos mar or to miye kaka ipimo no chiele maber. So mere mabro chano laini ka bito kono gweno kik ramboga gweno yieno mere machiegni kato re gweno go. Mano emomiyo asega wacho ni nitiere chiemo ma special gitedo no or. Kata kacha ma ok onywande kod chiemo mamoko. Joka ne onyisi gin keche gin to gin jok man gi kambi ma gin tijgi en tedo. Koro girito gan mondo ng'ama oluongo gicha nyiso gi mpango no mae kaka owinjore tedo obedi ka utedo to ma onego bed chiemb joma kama ma chiemb joma kama. Koro idhi tinyiso gi no wan kod jok moko miluongo no oche mokendi dala. Magi gin joma miyo luor kendo nitie chike kata kweche ma gibiro tieko e dala. Koro chiemo mochamo miluongo no gweno ok nyalo nywand kod gwen mamoko. Koro gwen ma kamagi gin mae gweno ni kod gweno ni gin tedgi e kendo mamar gine sufuria mamargi. Kuon bende ted ma special nikech or en ng'ama inyono ni kuone maber kabisa. Ok kuon manum mano tedgo kuon marabet ma oluongo ng'ato ema tedo kuon sufuria mang'we. En kuon miloso ma special mitero kacha. Kendo gin kuonde mopogre en ga mar bel morew gi muogo to kod kuon mar oduma yuolo ban. Gini loso gi ma special is sufuria mopogre kod mitede chiemo ma unju. Chiemb unju en chiemo moriwo miluongo manywanda moriwo ji duto to joma oche to joma special iloso chiembgi sufuria mopogore. Erokamano nyakwata. Nkwara mboga jona geno nyakwata olero kanyo maler. Kendo aneno kuwuoyo to ng'ama ong'eyo kaka maber. To jodongo nitie maneni kendo bide neno gi joma kendo joma mine nyaka jodo. Duok anyisa ni gipenjo ketwan gima giwacho duok kelo. Jodongo penjo na nyakwata awinjo kuwuoyo ni kata ong'e maler. Ing'isi gi ni kebut jodongo nike mamendo ma duok miyamo gi jodongo wuoyo gi jokata. Wuod nyaka bilo ing'e ni mago e gik ma nawacho ni gik moko kitimo to nego tim gi yor chik. Kech ojuri ka ne gin gik ema ne kuongo loso. Keche gin chiemb jodongo ma jodongo ma kama jodongo betie ka ng'ado rieko kaka weche madhi mani i dala ka onego bed ni dhi mbele. Ibro loso ni gi ojurgi mitero ni mondo gin ma gikuong chiemo giyaw ni welo ma obiro. Keche be dala ema kuongo chiemo mondo yaw kata ni joma oche ka chik dwaro ni joma oche ok nyal kuongo chiemo e dala ka
ka weg dala poko chiemo to weg dala gin jodongo. Koro ojuri no tinende kata kumo yangi dhiang' ji kiaga ng'ato chopo kosekelo ring'o chuth nen dhiang' mo yang' ma kata piene ji kia kuma nitie nikelo ni jokata mondo koro tero koro kanyo ojur nene jogi owe. Koro giming'iyo ga sani ni chiemo no kano okele to jomibro kuongo tero ni chiemo gin joma ka jokata osetede ti iwinjo akiwacho ni ringuru tero jodongo ka chiemo e tie swal mondo gichiemo yaw ni welo chak chiemo. Koro mane matinde timo. Koro mago lokruok ma koro ero osebiro. Mojuri cha ng'eng'ne tinde ok inyal yude imiye. Kechikian deno oyang'e kanyo. Samoro oyang'e mina ibuchari piny moro to ting'e ring'o go ni akikelo kanyo. Ero kama mina kwa so mosa nono kake makamite mwana mwana ke group remo ka jwango ero gidi kodwa ake go kana iri na kwata ikejo ma tindo ma mieno wa kwara mo ni nito ojuri ma kuri keto wa ba tikre to na ojuri en tieko maru komo ka yori ko Wuodhia kabilo weche mag luo iseche kata ka koro wawacho to koro gik mane itimo go koro gionge nikech asewacho kar dhiang' tinde kata kumoyang'e koro ji kia karo kata nojur miwinjo wawuoye nitie joma ng'eny mapenjo nojur kang'o nikech ok one. Koro weche mag ojuri kata ka pimo gima ne juogi no en koro apimo ga gima ng'at mawinja pok oneno to jur gi wang'e. Koro penjo ga to karaman to kora ni kwaro mo gi tun gi gatoro to ne wach mar ojuri ni to koro nyalo wacho ni karabia iyang' nang'e dala ka to ojuri nyalo do ko bende na chielo kuom gik makelo rochruok kuom nyithindo masama koro ber ing'eyo nito nogino no iwinjo aler kamoro kanyo kaka ikelo ni nitie rochruok monyalo kelo. En adier ni ojuri to ne en juogi mapek e kitwa kendo okelo rochruok kendo okelo kata nyaka sani kaka ineno iyang'o dhiang' kuma ji kiano. Ing'e ni wuod nyaka bilo giluwo ojuri e kor gweng' inyalo dhi dala moro samoro un jodak udak e gweng'no to liel otimre kata nyasi moro otimre to yang' chiaye ma en dhiang' to koro ojuri nitie iyudo ka ji chamo. Inyalo chamo ojuri dala mikendo mano orochi ma pok odwaro yud machieng' moro nyalo kelo kata tho ikindu kaka udak iye kanyo nikech ichamo ojuri kamiluongo ka ochi kamonegi kendie in isedhi nyaka e tie achiel kamoyang'ie dhiang' dhi chamo ojuri kanyo mano kelo rochruok mathoth to tho bende onyalo kelo. Kamano kuom lero kanyo ne nitie dhok moko ma bende jokata yang'o ga jokata masani tieke to chiemo mani koro samoro ojuri ni nere ni en gima ji chamo magi achiel kuom gik makelo kata mana wuotho minwang'o ka ing'en ka en Abila koro wawacho cha gik kaka waneno piny timre sa nitiere tukwa mamoko kaka wan joma ohero mpira nitie timbewa mwahero machalo Gor Mahia inwang'o ka ng'ato otho achiel kuom gi jok mohero ga neno opira mar go koro gin gi grube mag jo Gor Mahia groups gidhi e piny moro e piny luo gidhi iko nyawadgi tinwang'o ka yawuoyi osedhi migin ma kendo giyeng'o kati dala ka to in tijalego tidhi yeng'o kano okine kakuri nitie achiel e dala monego bedne kata nyako moro inyaneno kaber kanyo to kara en nyadalano koro kendo bende idwa iwuoyo kode imiye 070 moro koro dongo uchako tudru to nyocha iseyeng'o dalagi ma in mojuri cha ichako iloso bende chamo kanyo uchuto juri kendo ichako iting'o sanduk bidonjogo iburi liel ka in miyiko. Ineno gik mwatimo ma sani piny omergo. Mokunyo nyaka buru bende sama ng'ano to ven mochako ting'o sanduk boye nyaka iburi dala gi ng'ato. Bishop Muslim Keti Wuka wach makado biro. Awuoyo wach mar kado. Ndio kanya kwata otemo lero kanya kaka
onego bed ni rito. To liel nitie ga jogo mimiluor. Ma kobiro e liel tinyalo ka gin imiyogi luor. Gimomiyo luor e liel onyalo kawo ji ariyo. Mokwongo en mar ariyo en jadolo mobiro ir. Nikech jadolo ni en ma odwa keto koro en ochung' ni jogo ma jokristo, ochung' ni jopolo. Kendo en ng'at ma otony odwa tiyo gi Nyasaye mondo obed kama. Waneno ka jodolo bende tindo riedo gi sana. Tiende ka inyalo wacho ang'o kaka koro in ichung' ni jodolo ma biro kata ir. Inyinge kuwacho ang'o wach gima timore ini sani kaka. Kendo kamano Kinja kuom penjono, aparo ni en penjo ma otegno maber. Jodolo ng'eny gi dhawo e wach mar pango laini, nikech ibiro yudo ni ing'eni iliel kotimore Kinja, ng'ama duong' kabisa kiwe kata ot en jadolo, nikech ibiro nwang'o ka kwaya awera awera ka, kwaya awera awera ka, kwaya awera awera ka, to jadolo kodonjo adonjo maiko, to gimoro amora ochung', jadolo take over, koro chako program mar service mar yiko. Matiende ni duong' kabisa jadolo no. Opogore kata or nikech or ok okaneno ka or nodonjo chieng' moro ma dhano chako go sigala buchokruok ochung' ikoro chuor ng'ani choko. Matiende ni mano nyisowa ni jadolo ng'ama duong' kabisa. To kaluwore kod ginene nonro mwasetimo, jodolo ywak South Nyanza, giywak Alego, giywak nyaka Mombasa, nyaka Kajiado, nyaka Ugenya, nyaka kamoro amora, nyaka Imbo, ni gino timre marach. Ok inyal kawo jadolo kaka koro an, koro abiro yiko e dala moro, koro iketa no nikech chik mar dala no wacho ni kata ema ji dhiye, ema ji duto chiemo. Mae momiyo iwinjo ka seche mamoko ka inwang'o ka kanise moko ka gin kod chokruok gi maber, kata ka gichano gigi maber, to ng'eny chiemo mamoko ing'ado kata na bamb dhiang' moro to kod gweno moro bende imigi, nikech nitie ga nyaka gweno mar jadolo. Gweno mar jadolo ok inyalo wacho ni ibiro gol ei chiemo manoket ka. Mano itimo tim marach kabisa. Kendo an kabiro iko dalani, ang'eya an kata ka sama somo ga muma kayalo kata ng'ani gwenda nitie itedo kamachielo. To koro in kako riketa e lain mar kata ni mondo adhi apang lain ni mondo acham gwenda cha to kara nga kanye, abro penjera to kara gweno chan kure. Koro chiemo go itedo gi kamoro machielo, kata ka en dala moro machielo itedo gi kamoro machielo maber kabisa. To odno ema wabro dhi rwakre kwabiro, to kanyo bende ema wabro dhi gole lepo kwatieko kanyo, ema wamadhi e sot wate ema wachiemie. Ing'eni kata Okinja or wanwang'o ne en wendo namba 2 maduong' ka bende kabisa, ka wawe jo siasa number 1 or number 2. Koro jo siasa gi to bende oketi gi nikech biro nwang'o ka bende kodonjo to piny okethore. Koro bende seche moko imigi ga teko. Koro ojiko mar Jakata ka ringo marach, kendo jiko ni imbele jadolo. To jokata gi asenwang'o ne nyocha ne nopuonji gi puonj moro achiel, makata kidhi loka idhi kure to puonjo gi japuonj gi en achiel. Ojiko no kosering en ojiko moro maduong' to tuomo nyaka kado, to koseringo to mane kako ringo. Kendo en Jakata king'iyo gi joma toko gago, en ok orang ga wang' ng'at motoko, en orango en kosetokoni to odwaro ga ng'at moro machielo. En koro to ibiro nwang'o ni jadolo koro ng'ato kaka jaduong' ma jadolo malich kamae ni koro awacho no bwana ongeza kidogo gi Kiswahili ni bwana meda kanyo. Ting'eno en ok ong'e kata seche moko kata golo lep dolo, nikech en odichi kiwanja kutedo kucho ko ong'e nan jadolo. En wacha no bende seche moko bro wacha no bwana kal wasetieko. Mae gi gik mamiyo seche mamoko kata bedo ma ok ber ahinya, to ayie kod okewa ni kata no to kore mokelo tich obedo mayot. Ero kamano biso. Nitie gima ma awinjo kuomi ka koro ayudo ni kara juogi mar mogno gi mar Kristo giluoro alot, giluoro ero gige kade. Ano en adier nikech kata mana mar Nyasaye pod biro kuno. Yes. Ni pod dhano tedo. Yes. Nitie kinde nan awacho weche modia ne okini weche Nyasaye dhi kuno. Nitie ng'at ma nodhi ong'wedo n'alot ne dwa loso Nyasaye to nyaka gige kade. Nyasaye ne osiemo ne gige kade. Alot ma bog muto ng'ano ne ng'ama koro kuno.
Bishop, adwa nikwara mogi koro winjo wach. Kendo gineno kara jadolo en ng'ama duong' iluwo. Nikech nikwara mogi mabende giliel sama owuoyo ni kara kigogo piny mar riwo. Ng'ano mabro iko koro wayudo ni jadolo emotelo. Ayo. So uni kitu madongo ni kano wuoyo Yesu. Ikachiwon. Kike somo ni mang'eny kendo ne Yesu. Ikachiwon. Anelo timre gi Yesu biro. Iparo ni Yesu nyalo chiemo kaka Yesu nyalo dwaro. Ing'e ni penjo ni no technical. Wakechieng' ma Yesu biro duoge to wageno ni wan joma kuom Kristo. Chieng' moro biro duogo. Isomo ga ni kite gi timbe. Ka Yesu donjo liel. To biro donjo gi jogo. Onyalo dwaro mondo mi andike gi jogo gi koso nyalo riwo chiemo gi jika. Ing'e ni Yesu biro bira to kama ji toke kiwanja chande nikech noweyo ga nyaka oganda kama ntiere to biro riwore gi jodhier nyaka kod jochan. Yesu biro donja kanyo. Ting'ene e piny ma wantiere obiro donjo to chiemo kod jo kiwanja jo katare. To kinja dwa nyisi golie wach ma kamano e yo machal kama. Ing'e ni dhano ma tinende ma tieng' masani opogore kod tieng' mar Yesu. Kendo kinyal pimo Yesu kod kit ngima nikech wan dhano a dhano. To wan chogo pien mar ringruok to kod ring'o gi remo. Wan chike mamoko mag Kristo manene bedo kod tekre mag muya mag ngufu mane Yesu nogo okwan go. Yesu ne nyalo golo yien ni to wacho ni yien mondo owuok kama dwar kacha. Tekrego waonge. Mae mo miwinjo ga kapod oketo nwa ni nyaka idhi mana thuru Yesu no. Koro akinwa kinyalo tiyo teko machielo. Bishop, ndalo mana yalo wach Kristo. Naneno kande kanyo ka Yesu hato wacho ni enotimie madongo moloyo matimo. Manyalo wuoth kaneno yapo nyalo golo wuoth wapogore kod Paulo gini, ng'en Paulo, Johana gini, nyaka Petro, Luka, Gari gini nene wuoyo kod Yesu wang'. Kendo Yesu ne wuoyo kodgi wang'. Ng'en kata kaka Yesu ne wuoyo kod Musa, Nyasaye ne wuoyo kod Musa e Got Sinai kakel dewa. Ne giwuoyo, kendo kata fwenye ne gineno ka Nyasaye tiyo kodgi wang'. Mano pogore kod tieng' mineno wan sani nikech an sani kadwa na winj teko moa kuom Nyasaye to nyaka dhi mne got kata mana kwer kuchocho matwe mabed malam kanyo kata na wik achiel kadwaro roho mar Nyasaye mondo lor mondo nyiswa tang'o matimre kamoro machielo matiende ni tieng'wa ni gin tieng' manyap kendo mapod rep. Erokamano Bishop. Kwara mo kajwa neno ka sama madini koro wadike juogi duwe ka wachako juogi wadwa kumundana udi. Nei miya wer ibuore dala gato kwero nei miya wer yadha nei miya wer ibuore dala aworo to wono pondo okwero ke yala nei miya not moringo miya gato kwero nei miya not yadha nei miya not moromo miya aworo to wono pondo gato nei miya im moting'o notu gato kwero nei miya im yadha nei miya im moting'o noti awuoro thombo wono pondo
Wadwako kendo nyikwara mogi chenro mar Abila kama kinde duto wang'iye goluwo kite gi timbeni, wang'iyo godak kuyo machon dak oganda masani, ageno ni ngolo nodilo juogi maber. Wadhi na nyime kod twak ka wang'iyo yore matero or kamaro, kaka ung'e nyikwara mogajwang' kwawuoyo ka, waketo genwa kuom juogi megi kwerewa machon, mondo mi wawach gigol wach kuom wanyiso. To kinde duto kwaromo kodu to wachona nade ipuonjwa maber. Matiende ni juok luo orwako. To winjo ka bisop olero kama ler ahinya ni liel, in gi liel to nyaka ibed king'e ni in gi welo ariyo madongo. Wendo maduong' mokwongo en jadolo mobiro yiko. Namba ariyo en or. Emomiyo wabudho kanyo kendo iyudo ni jadolo oduong' nikech en ng'at mothogani en ema koro dwaga kete e lwet Nyasaye. Koro kik iweye laini. Nochano laini mar kata. No bende odhawoga. Awinjo ka bisop pod duoke temo ga nachwalo wach medo ongeza jadolo wach marach. Ageno nuwinjo ywak jodolo, winjo ywak oche. Nekwatawa kian kama bisop kelo ni iniego wach kote wadhi machielo. Wach moro kama bisop kelo kanyo. Iwacho ne Yesu kodiro. Kende sani onyalo dhi chiemo kar kata kacha kosedo dwar andike obed ne kod jogo. Kanyo mana adwar mondo awach ni ang'eno Kristo nobiro ni joma odhier. Kendo ne en obiro ni joma ne piny ahinya, ma ok ne en ng'ama obiro gi title mang'eny, ma koro dwarogo mesa ma special. Sani ka Kristo obiro mod olor e piny ka sani. Biro neno nyaka obiro to kata lietego nitiere odhiyo. Kristo kobiro to jok makok gi nyinge ni jokristo dak obed gi grube. Nikech jogo ok jogo gima gitimo sani opogore gi gima ne Yesu biro. Nikech sani wach Kristo dong' ni joma omewo. Jok modhier mane Yesu biro ni jok mane ok ong'eyo wach Nyasaye. Jogo nene jok makok gi nying Yesu sani gi nojwang'o jogo. Ma sani jogo gin joma odong' kendgi. Ma ka Yesu biro to Yesu ok bi dhi kuom joma kok gi nyingegi. Obro mana dhi dwaro joma tayari osejwang' ka. Ema obro dhi irgi mondo obed kodgi nikech mage jogo. Pero kama nyakwata kwara mogajwang' ok adwa dok iwachna nya nikech wasewacho ni juok ramogajwang' koduogi gir kane. Wanyalo wuoyo kwatimo mabor. Wachak waduogi yore matero or tur gi dhako men liel. Nitie kwara mogajwang' masamwa wuoyo. Eka simo donjone ni maro. Kata jaduong' ni opo. Adwa ni lerne ni tuomo kanyo adwa ni chaki tuom ni gikendo. Ni wach ni kochoponi.
ochako gi kanyo bed ng'ama nosenyombo kata ng'ama pod kodhi. Ng'at ma nosenyombo ka wacho chopo ne ting'e ni sani piny tindo bet ne ng'eny ji ok odak e gweng' kimie tiji gidak oko nikech menyo to po nono wacho yude to en oko kapar to dhako ma koro minigi kata wuongi wacho chieko ni koro janyuol otho. Dhako no ema koro irango kapod idak kama nokende cha in gi chuore mondo obi ogo nduch wuon mare kata mine iyode mondo mi jodala kama nokende ong'e ni nitie wach ma osebiro marach, wawito janyuol mar nyako mane wakendo. Koro kanyo ma ko owuok e ode timiye ng'ama odhi kod othurgi. Inyalo miye nyieke ma chi yuore, inyalo miye nyako manie dala kanyo ma pok nochopo bedo gi mantiere go mondo koro kowe odhi kode kuma oyude chandruok. Koro chuore ikore kod anyuolane, obiro wuok kapango to onwang'o ka anyuolane nyosewinjre mosesoli ji. Koro wuok kodgi ka ocheko bende wuok i ot e dala kuma nyochiegi obire. Koro ekodhi ywago achiel kuom jonyuol mag jaode ma Nyasaye okawo. Kendo koa kono toduogo i ode ka mondo jaode cha be bang' ywe liel nikech nitie chik luo ni yweyo liel. Bende oduogo mne ode kama obiro togoye nduch min kata nduch wuon. Oyudo ka chuore nyose biro bende mosea thurgi obiro orite ka. Koro kanye ma chuore nyalo wuok kode ka gidok kapango kuma gidakga kata chuore nyalo koro weye kalure e dala seche moko nitie gik ma dhako be koro dwa notimo ei dala mondo eka obi oluw chuore. Mano e kaka chik mar ng'ama onyombo timo. Ng'at ma ok onyombo be bro kata ng'ato samoro en ng'at monyombo to ongo ga ot e dala. Mano bende ing'e ni nitie. Koonge ga ot e dala to koro biro chune ni kuma odakie kapango kucha ema obiro wuokie kodhi ywago jonyuol mag jaode. Bende ema obiro duoge kanyo ma jaode be biro wuokie. Nikech onge kaka dodhi dalagi, odhi donjo e od min-gi konyal dhi rwakre kowuok kodhi ka ot. Nyaka koro orwakre ni ode modaga e kapango ema owuokie kodhi. To kapango ma kata ka kapango bor en Mombasa, in idhi e lielo Mbita, mano to koro ibiro dhi dwaro od koyugi machiegni gi kono ema ibiro luokrie aeto irwakrie to idhi ywago jokaochi. to jodala koro giromo kodgi kumidhiye no. Mbita kuro nitie taonde kuro. Nyakwata nitie rach ka ng'ato onge ot e dala to en gi dhako to maro to kodhi dalagi nyiso dalagi kosol nyaka wegene gowetene guwuog dalagi ka gidhi ywak. Seche modhi nobiro ga nindo kanyo to koro ga nikech e senta ema obiro nindo e dalagi to ok obi ninde dhi to obiro dhi kendo donjo e ot udi dala kanyo donjo mana kar nindo. Mano nyaka senta. Erokamano kuom lero ni kwara moga geno nowinjo kanyo kapok igedo wek rito ni koro tho bi oyudi ne gwani koro nyalo chako. To nitie ipenjo gi ariyo. Nitie ng'at ma pok onyombo. Ng'at ma pok onyombo ting'e ni onge gi dhako. Koro tiende ni ng'ama odak ga goni kata ka en ga gi dhako ka ng'ama oluongo ni chiege en oluonge kamano lakini mano gichodre. Ka masira oyudogi tiende ni min nyako kata wuon nyako tho ka odak kamoro en gi dichuo, mano masira oyudogi kanyakla. Koro chala kaka en mana nyako mane iyudi thum to idhi kodo iwuoyo kode budhi kode e simbani. Ka kata wuonu kata mamau Nyasaye okawo dala to in simba kod nyako, masira oyudi gi nyakono to koro joluo ne dwaro ga ni kaber to mondo obed oloke dhako bed madhako. Koro gimitimo iwuok ka in gi nyako ma kamano usetomo kode nyuol ka nikech nyocha wasenwang'o ni iluongo gi jotom nyuol. Koro wuoga mondo ibende in gi pesi moro isol jodalau obi okonyi chamo gwend kisera gi pesa ni ma in kodo matin go
irwaki go e dala mar owad wuon nyako. Icham gwend kisera ai duog kendi chaki nind kati od kuju gimoro ae to chieng' yi koko ne yiki en gimo choro kod nitie wige moko mbele to duoga kuma dak ga e nyako ae to koro bang'e to koro iwuog kod anyuola ni kendo koro kidhi to koro giluongi no nikech en nyochi sebiro michamo gwend kisera koro idhi donjo dala gi nyako cha direct idhi e siwanda kuma oche weteni betie kendo imiya kuon go gweno bendi chiemo. Erokamano nyakwata biso babiro iri to nitie nyikwara tao nyikwara Mogajwang' moko ma wacho ni nyakwata luongo gi ni ng'ama pok okendo ma gichodre nano ka nyakwara Mogajwang' tao to luongo wuon wa kaka mosin nyakwata nyikwara Mogi ma wacho ni wuon ga mosin ni chiege modago ni wacho na gichodre ni gidoto ginyalo wacho giwacho gineni Odie kabilo kanyo radwan mondo geje gini nyikwara Mogi masani ok machon. Chik nitie masani ma sirikal. Ere kama onyalo dhi chung'ie mbele sirikal kowacho nene. Nikech ibiro wacho ni kelo ranyisi. Koonge kod gine iluongo ni marriage certificate to oonge ga dhano. To marriage certificate no bende kowacho no kel ranyisi to biro gi nyithindo. Nyithindo to nyithindo monyuol anyuola kod mon mang'eny mago to jonyuol kata joma nigi mon mosekendo dong'e nigi nyithindo mag mpango kando mag nyuolo gi mon mago ok yie manyis ni kendo en kindi gi dhako ok kindi gi nyithindo to gin joma iyudo gin product mar ng'ama dichuo gi dhako riwre kanyakla kaka product wuokie to koro kamiluongo ni magi to joma okendore nitie ranyisi ni tieng' mang'eny ka en mar karatas ma misungo mondik ni marriage certificate cha be nitie mana chik ma ibiro penji ni isega dhi dala gi nyako ni neri gi anyuola nyaka ibiro yudo karatas go kata kanisa kidhiye wan jo Kristo be gipenji ni to in midwa ni mondo wariw lwedo wamiyi certificate to wach mag jonyuol isebet wana bas ke onge marriage certificate cha bende nitie ranyisi machielo magi bedo witnesses iluongo ni customary marriage ma iwuok gi dhok gi jou idhi tur gi nyako mano bende chik sirikal oyie ni mano en chik maber kabisa. Koro ka ng'ato wacho ne en pok odhi tur gi dhako ni kia dala gi en wuon modaga gi dhako kanyo ne en dala gi wuon monyuole dhako no kia gi dak go mikao to be okia dala gi dhako. Koro ere kama odwa wache na wuoyo nigi marach onyisa yo mokendo go okendo nadi en ga ng'ama pod yo oyudo nyako moro ikor wang'iyo oketi ot ka gitomo mana nyuolo gin gichodre mago jochot. Erokamano nyakwata nyikwara Mogajwang' ng'en ka wachi na chandi to kendo nyakwata oduogo lere adek koro aneno ka nyakwata olo koyo kuom nyikwara Mogi mapok onyom to kendo nyakwata otemo nyisou nitie yore adek minyalo luwo. Inyalo ringo dhi dwaro barua ka sirikal, inyalo rango tero dhok tur gi dhako ma mano pod otami nyaka sani to mayot inyalo ringo kara bishop bende ke barua bishop wache Oginja erokamano. Barua ka ng'ato dwaro ni wandik ma bende ang'e ni ok nyal biro nikech giluor biro. Abiro penjo gi penjo mang'eny. Ing'ene ok anyal bet abeti ofisa ma bet ga jogorono to kora kawo barua tandiko gi letterhead mar ofweny taketo rubber stamp gi signature mar Bishop James Otieno Wuon. Mana timo makosa maduong' kabisa ma ka watime kikanisa to ing'eni kanisa luwo ga chik jo sirikal. Jo sirikal nyalo kata tweya. Ing'e gimomiyo ibiro tweya nikech ibiro tera e doho nikech no ka penjo bwana madwaro ga modak adaka kod nyar ng'ato to pok odhi okia kata min dhako kata en ng'ama nyadundo kata en dhako machwe okia korgi neno biro ga no mondo ndik ne barua to okia kata dala cha. Sirikal biro tera e doho to iwacho na ipenja mang'eny to mokwongo be ni penje to jonyuol mar nyako ni mar wuoyi ni bende wachni ging'e wach mani kind kendo midwaga ndike barua ni ging'e wachni nyaka abia bed na ase ng'eyo malong'o kabisa
ni gisetieko ji to bende kata kobire kanisa aparo ni bende seche moko bro nwang'o mana teko kowuok e weche mag dala nikech mae mak mokoro kendo chako duoka e weche chike mag joluo mag jakwara moga jwang' ni nyaka ter gimoro kucha mane mamiya teka bende kawuoyo sede abro penji to isedi kucha jaduong' an pod nyocha ne kadhi pesa ma nyocha ne chando gi weche mag corona gi abro wacho ni kara kudo kikalo penj mondo andikni barua nikech ok osekalo penj mar ng'eruok kod jodala mag dhako kod mag baba kod mama. To wuod nyaka bilo kan siro bishop ing'eyo ne gweth wuon mar kendi en owuok gana kuom Nyasaye kele kowuok kuom jonyuol wuoyi kaachiel gi jonyuol mon. Jogi kohero kendni gweth ni kanyo gweth ma jogi bro dak madongre maber. Emomiyo kata jo Kristo mong'eyo gino nyaka obed ng'ama oriere mapenjo jogi ni to jonyuolu usebedo go piny ma uloso wach kenyni ma dhok oseter mu jonyuol nyako bende oneno mor moa kor ka wuoyi ma giyie gi wachni. Koro kanyo imedo lemonu gi kanisa bende en kendo moriere maber kabisa. Mae bende okiri ka donjo matin mae momiyo iwinjoga ka jomidwinjo wawuoyo kuomgi kwawuoga kuomgi ni pod gi nyombo ni gichodre kata gin gidak adaka gi mon gi tomo gonyuol. Ok en dholuo marach. Wapuonjogiga mondo kudho chuo tiende mondo wuog kama oninde ng'ano chiew to ng'e ni dhako modaga gono onego bedo mi dhako no respect miye luor moro. Mae momiyo inwang'oga ka seche moko dak mar dichuo aina to kod dhako ok en dak mobedo kod gweth. Obedo kod chandruoge mang'eny ma jogi nyalo gore pile pile gi dhier wuoyi kowuok to dhi kibarua ama nwang'o ka boso kodware kondike i kambi gin kod musuko e dagni nikech ang'o? Nikech mama ma wuoyi ni luongo ga mar to kod wuon nyako ma pod okia kama nitie jogi ywakga kendo mama ni koneno kata ka seche moko mtoka ridre kata ka jomoko go tai kata kidhi nyuom nyako en tije en ga mana dhi chiemo e dala machielo kendo rwako welo gin mon mimiyo pesa no magi to gin mine magi to gin mege ni miega ing'en mama no sami miega siling 100 mo kibasa cha to en to nyare tidak go maikia kata ni nyare no korgi kia ing'en mama ni rango ga pesa ni to wacho ni yawa wanto koro anyango nyara ma bende notedo mana ugenya yawa dala na nini kod chandruok to ng'ama ni nokawo nyara go to nyara na tero mni school. Okinja mama ni samo ywak gano mama ni olo koyo marach kuom ong'udho lao marach miyo dagni kata udag mana koro kocho kata udag mana buru dagni onge kwe kendo nwang'o ka gochi nitiere odni nyithindo ok nyal somo nyathi moro nwang'o kochopo chupi gate mar school to wuok kod ng'wech oduogo nyathi chando nyithindo tuore un kod pesa ma sasa nwang'o pesi ni dwa timo go project moro to chandruok nyaka donji pesa no makethore. Mae en dak mokwonge momiwinjoga ka waketo kodhi tiendegi ni wuog mondo idhi kaw gweth midhi kaw en mana ni king'eri kod jonyuol koro mor kodi to segonyo korun kod kwe dago. Erokamano Bishop Nyakwata nikwara moga jwang' kamang' dorengo dhiewo kitano ka Nyakwata oride kocha Bishop matindik barua bodu oter kodi koro nikech nikwara mogi mawacho ni sani to koro bende ong'eyo wach mamogo piny tek samoro nyithindo go dhi skul koro gipenjo ni gitim wuod nyaka bende ing'eni mano mipenjo iduoko mna gi penjo ne idwa wachona ni jogi kanyo kod nengo mag mogo kodhi malo jogi mago joma nadi sani manyo kende mogo kethre nyoro ma nyuol to setomo gi nyako ichao nyuolo go nyithindo adek higa 10 nyithindo adek kinyuolo usedak higa 10 wekwano na adek kisa moro ng'amani nyakwara mogi manini niga adek koro wega ni ene medonjri kode nyakwara mogi tang'e ni jatimo odongo ma kodhiambo no najuoga ing'e ni chone to winjo ka Bishop owacho ni dhako ywak ni nyara ni mabe nyotedo mna ugenya neno ko jatimo odongo bako diambo oda urani Bishop no paro adwa jogenya wano kwanyuom gamo ma ugenya emotiyo go iwachni wuod nyaka bilo jowa
anyalo nyiso ni kwara mogajwa nengi ketie tugo nyuomo dhako en gima kelo gweth mondo dongruok obedi odwa mano en gima nyaka ng'e maler kabisa onge janyuol mamor ka ng'ato dak gi nyare higni mang'eny higa 10 isenyuolo nyare nyithindo 3 kata 4 to pok oneni e dalane iluongo ga nyare ne nitie ng'ama rach ma janyuol nopuonji okomor nikech owetene inyuomo nyigi nyaka jok mok mbesene manotelo ni manokendo chon jogi onyuolo okendo bang'e gin nyigi osepong' inyuomo ga ma yawuoyi donjo kanyo yawuoyi modetai to en to nyare ni opuonjo kata bende osomo maber itamri dhi nyuomo ng'ano puongi marach kabisa kae to kinja bende ing'eni idhi ywak ka maro kae bende chandruok mar dhi nyombo ni bende pod biro kila chandruok nikech ing'eni dhako nyako e dalo motede ka liel otimore to bende koro rito ga chuore ni mondo obi samo neno ga ka chuoro donjo no obende koro en ga gi nyadhi ma kata kotwe ga leso tineno ka koro kata kowuoyo ga mos to wuotho mos tineno ka koro step ne kendo medre chuoro osega donji chobeti siwanda kacha kod kata ka gin jo Ugenya kata ka gin jalego joka ikoro bet mama nyako ni kata king'iye movement mare dala kae nyako ni kata wan gi liel dala ka to nyako ni mor kabisa kendo nwang'o ka koro moso ji kopamo mana moko ma gimoso ga nikech omor nikech chuoro donjo tibro nwang'o ni sama nyimine ne mamoko ka inongo ka chuogi osedonjo nikech iketo gi gas wande mopogore to ng'ani en ng'ama nene mokwongo dhi nyombo notamre bokia kata kor gi nyako ni ing'en ng'ani sama ji dhi liel ng'ani seche moko kata na liel cha wi buru kuto ko bi dhi liel cha memo mi neno kata nyakwara mogi manyako maneno wasani mobet kanyo maneno ni nitiere achiel kikaw mon 10 tibro nwang'o ewi mon 10 nitiere mine 2 mon ka 10 group ka group mar mon 10 nitiere mon 2 machuogi nene min gi otho to nene chuore pok obiro kata liel ma bende seche moko kata ka chwanyruok moro donjo ba satano donjo ka gidhaw to giwacho ni idwaga goya ka igoya kaka to kata kama noyikie babe kia okia kata kama noyikie wuon nyako nikech ne pok onyombo nyako ni bende min gi nyocha notho kata wuon gi bende pok oyiko nyaka samwa wuoyo gani to gin giendelea kod maisha magi gin achiel kuom gik maketho dak ma ok nyal bedo kod peace kata dichiel wanya kabilo nitie jo ma ngikwara mogajwang ma sani ino korwako t-shirt to kod onyasa en kata gimototo ringo moko be samoro ongo mtoko kawo ka bende matigi hero kawo nikech gidwa nyasi to odhi ne ni koro ting'o chiege gi nyithinde no gidhi limo turgi dhako pok onyomboga to en odhiga nowega no en ga ot kodhi korwako onyasa kod open ing'eni bet mar onyasa ni be nyalo dwanyi kama keje seche moko tiyo onyasa ni nodwo nyalo kelo gine to mago gik monego be ni jaodi maneno kuma nyikwara mogajwang to wanyore sani kabisa ma ok onego bed ni ng'ato wuotho ka an adhi kuma ne ayude nyako ibiga kure ne nowacho nomaro no mano machal kaka mama ne natimo ni shopping to nyombo be pok inyombo ga kanyo tidhi kirwako nyasa to kod open shoes gi t-shirt ing'ama onyari kabisa onge gimitimo maber jogo nyieri ga nyiera wacho ni ma wuodi ma riwoi ma odongo marach mari tikiaga jogi ochai kamanya kwata bishop nikwara mogajwang juogi matayo wachi juogi te samoro wachi liel to chako duogo onyos twag kodi motegna inyiew di kanyo wach manyom winjo ka juogi twaka matek ni kara nyaki temi dhi nyom tinena dier kin gi nyithindi ot kanyo pido nyathi tek sama nyathi tuore daka gi chupe mega yien bichieng ipidh ng'ato bubed maduong to itidwa ni kaw nyar ng'ato idaggo to kata gimichulo giku kata kindiko jatich dak ipim gi dhako mi dhi nyuom dhako to ka weche mowacho dirachni to nyari mihero michako ga mamu ento jaode nodag kode ni bando ga bando ma in mibandi ni ber ket piny Ramogajwang man gi gimiluongo ni numba no dog to koro samo gineno ni wakuomo en puonjo iseche ma wanie Abila to wawacho wechego mondo giwinj ndhandhu mar wechego kaka chalo ok en kuom kaka wacho wach mar wako nyasa
to kod open shoes gi t-shirt ni to koro kata ni semna nyombo ndio ok idhi ka mari kamano to we keto wach mori dhogi nomaro nomin jaoda mano chal kaka mama na mano ok mamen chieng' ma dhakono nukosana gon koro uywaru uwere ni winj gik mawuok e dho maro kocha kani chaki wachi wach mondo mano mamen jogo heri mana nikech gima in go matin idhi. Erokamano nyakwata kuom medo tego kanyo Bishop. Twag ni aneno ka mine koro siro ga na lembgi kom turango Abila ma pok onyuomgi. In ka ja Kristo wach ma dihewogi go to wach mitie. Ng'en gima anyalo wacho ni mine mokwongo churi mobet kanyo no okode koko nikech koko nyal paro kende no wuon mondo bi onyuom. Togo kode koko kete tesre mondo bi onyuom nikech an idaga koda kakara idaga koda kan wadaga na. An anyalo mana wacho ni nyimine ma sani gin joma ong'e Nyasaye. Gochongi piny kata ka dichuo no onge seche moko lame Nyasaye nikech seche moko kata na chandruok mineno mobiro ma in kwani in sami bede ga kanyo donge nitiere nyimine kata mosiepeni kata maudhi ga go chama ma bende osenyuomo in ang'o mane otimore niga seche moko nyaka ipenj Nyasaye wach kendo ipenj kolo wach to kara dak na ni ang'o mane otimo makoro kata na korwa dichuo kia to wan wasetieko higni 10 ni walame kata Nyasaye kendo seche mamoko igocho gi piny milam Nyasaye biro timo atima hono dichuo bende dhako ka dhako modak gi chuoro ng'e kaka bochuori no mos mondo mi ng'e kaka iwuoyo ga kode kata ka yowang mondo en bende oduog piny mondo dhi chieng' moro en bende odhi ong'e koru mondo nyuomi nikech mano e tekre ni mama mawinja nyuomi kosenyuomi to mano e tekre ni kendo ikunyo piny mano e wach manyalo weyo gigo asewacho nan Bishop James Otieno Magogola ma jalego nyadhi an ja lego karuok makakum Kombewa to walemo Jogo Road kae e Kaloleni Estate war jo Africa Revolution Church kata Rofeny watimo East Africa ma headquarter marwa man Muhoroni motel kod Joel Odero Buya e Boro Mission headquarter. Okija bende wiowil katieko mondo mi atim mos ni mama machielo mar jakeno maduong' mar Ramogi Tene Group ma otimre dala mar Kanyamwako Dumba Dhiwa iluongo ni Clementina Kumu en jakeno marwa mar national kanyinge mong'ere en miluongo ni Min Pilot nyowito chuore kendo sani en kod chuore e milambo. Aparo ni Nyasaye mondo ket chunye kama okwe. An kaka jakeno mar Tele Group mar Diaspora Nairobi aketo mos kwa niaba mar oganda wa ma jo branch ma Nairobi. Nyasaye mondo omiye kwe. Nyasaye otelnu. Namba na ka ng'ato nyalo dware ni 0722849233 nyaka Nyasaye chak wanere odiochieng' machielo oganda wa makawuono kata nyaminwa ang'eyo gin ginenowa Nyasaye mondo obed oganda duto. Erokamano Bishop Musa nyakuom wach maliel mikelo to nitie gima bende ka ng'eyo kuomi kanyo wabiro medo wuoyo awinjo ni keno no bende tem ing'iyo ka dikon jowa mapok onyuol nyakwata upogodo wach maditieko. Atieko ka nyiso ni kwara Mogajwang' ne wawuoyo wach mar Catherine na ng'ama hor kodhi mano kende to tinde giriedo mana wasenono kod kido maler be kitwa kod timbewa miluongo ni luo kitgi gi timbegi en pisoko mane luokowa obedo ji maler matimo timbe mowinjore makelonwa dongruok makende. Kuom mano kata ka lokruok bedo e piny kik ji parga ni lokruok mar jaracharno ni mano kende lokruok mokwongo biro e kit luo. Joluo e higni gi higni kwere gi kwere lokruok ne nitiere to ok ne gin ga lokruok mitimo e odiechieng' achiel. Lokruok itimo mana mos king'iyo kaka kido gi tim chalo king'iyo makoro inyalo weg madakwe iyo mamuol to ok yo mar charo kido kod tim kaka jomoko sani osieko e piny luo ka gin kod paro moko mag jorachar ne koro gin iluongo ni civil rights ne group mag civil group koro en culture mar luo rach mago jok ma jojendeke modenyo monwang'o mwandu kuom jarachar mondo bi odwanywa kod watimo mana chikewa kwagolo mos ewi kitwa kod timbewa yo mowinjore mondo wane kama ok nyal hinyowa gi kama nyalo hinyowa. To ka wawito chikewa nopangla ka ng'ama owito balathago
to mano wan jok morwenyo makia koro kuma dhiye. Kamano Awino Kibrit wuod Gemrangwe gi Jeje Obara gi Professor Francis Odhiambo Duol. Ineno ka gibet ging'iyo kacha gimor nikech giwinjo ka wawacho weche madiera manomiyo gibedo joma riek kaka giriek sani. Erokamano Nyikwane. Erokamano Nyakwata. Nyikwana muka jonga geno nwa twak maber to ayudo ka nitie ji mathoth mabe pod penjoga namba Minaleg. Joma nyasi, jok ma dendgi ojony kata majuogo twe e nyuol samoro osedwaro nyathi to ok oyud nikech nitie rochruok moma nomake. Namba ne en 0726 537846 0726 537846. Awache mos kita Nyakwata abo wacho ni nuone giche. Ikwara moga jwang ageno ni gikodira mabiro wacho ni kinyalo rumo yore matero THURIGI dhako. Abro medo dhi kode nyime to abro ng'iyo weche motweyo or THURIGI dhako mondo rochruok kik bedie kisiko saka sai gosi midwaro Minaleg. Ma ta chenro kinja makambo jawte duogi. Erokamano.